Dari aete Dr. Matunga ka intiere karka bende bro chung kendo ang'eni yudo dwoko gima wacho kanyo to bende kata ka poni neno ka gima sirkal kako so lose legitimacy mare bende ratiro ni bende obro yudo thuolo mar chung to chung yo machalade ma jopiny chak yud trust ni kuom nikech wach mano kede gima oselal. Ing'eni Dr. Bernard Aete en ja Gen Z. Embe odwa donjo parliament. Momine no kodwa ni mondo IBC olos mapiyo mondo kiny kitimo recall jo otim yiero kiny. Yiero bitim kiny. Bani rita 2027 ibro donjo parliament. Kata ambe abro biro Kisumo kanyo timo ni campaign. Gima nyaka wage en ni sirikal nitiere. President William Ruto en president mar Kenya sani. Emomine no kata Bernard kata jo Gen Z wuoyo kode ni en president in manyaka tim ma in manyaka tim ma. Ok diang' wabed ni waparo ni komno onge ng'ato kata ni onge ng'ama tiyo kanyo. Now en pod en gi thuolo mar biro ir ja Kenya. Kati yanye kati parango te enema katiba omiye thuolo mar timo gik ma odwani mondo watimango mondo watim gite. Gima ini chako godo ni wache diriyo Bernard bin chaka winjo kowache Kalonzo be winjo kowache ni committee manyocha president oketo cha ni en unconstitutional. Ano kang'eyo ni chik mane magiwacho kani constitution mane magiwacho kani giwacho constitution machielo mar piny machielo nikech president nigi thuolo mar loso committee mora mora e piny Kenya ka. Kata kena taro mar chik. Onge ataro mar chik. Nikech mane gima LSK wacho ni gini en ataro mar chik. Kata no kana lawyer ta ng'eyo maber ni onge chik ma president oketho. Nikech e thuolo ka thuolo e piny ni te president nigi thuolo mar loso committee mora mora wacho ni kanie nitiere gap nitiere penjo moro mipenjo aloso committee mondo dio timango odio on gigo mano kowulo ni walosi mano kowulo ni budget control of budget onge control of budget nigi tichne to ka jopiny openjo nikech control of budget dongo sebedo ni nitiere ang'o mosemone timo gigo te mondo gigo timango obedie. President nigi thuolo mar loso task force mora mora esa mora mora mar nono gi mora mora ma jopiny nitiere kod penjo kata en owuon nitiere kod penjo. Onge chik to e katiba chiel bende ma podi lose onge chik moketho e katiba chiel ni misani chik mane moketho e katiba chiel ni yene mana auditor general kende mano janon buge omenda mondo mi oranga ne go weche gi mag gope kendo mana achiel kuom goke mantiere oko kata ministers ka inyayudo kata nyocha dong ne wantiere kanie gi task force mane president loso mar education. Mano no ulo ni minister mar education ne onge. Do nyocha no loso kanie task force mar Maraga mondo mi check weche mag police. Mano nyiso ni ginene National Police Service ne onge kata Inspector General mar police ne onge. Dak ne gi wache mago ni mano in fact bende gimokwongo ma jopiny kwayoga ni los commission los committee mondo mi otimango okowulo ni koro kanyo onge ng'ama rito migawo. Ano ka ng'eyo ni chik mane mong'eyo kata chik mane Kalonzo is a lawyer konyalo biro e TV nikech Dr. Bernard Aete nyalo ng'uono ne ja uchumi ka ng'ato nyalo biro e TV ni wach ni en unconstitutional kata beda LSK ang'eyo ni onge chik ba okethore kanyo. Ang'e Dr. Aete da dwoko kae kapok abiro ire. Kanyo onge gimo dwoko ano nyiso ni chik mane moketho. Nitie jong'ad rieko mantiere kae. Jatend piny Kenya wacho da dwoko gi chien kod ata malo 50. En gima nyalore koso en jok mosebedo ka sumo ne paro mok ni kare. Jong'ad rieko to ng'eny. Anapani kanyo be president ni kare. Ong'ad jomoko ogoli. Kanyo nyo nitiere ji mang'eny. Attorney General osebedo ka ng'ado ne rieko. Osetimo tich makare kutengo weche mag chike. No, ng'ato nyalo bet gi rem. Ng'ato nyalo bet gi rem. To rem kodhi alanda. Onge rem modhi alanda. Ng'ato nyalo bet gi rem kanye makoro bede jopiny wach ni president ka to watim kama kani to watim kama to ken rodha yany bila ma Dr. Bernard Aete kata wambe ute wa ineno jo Gen Z wan kod gi ute wambe gi go kod wambaga wolo madai kadek to wamba kajo to kujal tim kiwadhi e weche mag ng'ado